kupigana na hizi vita. Kambi mochune KOP e boma ma Kisumu kod alwora mare KIWASCO oyudo lesen mar higni 8 kowuok kuom riwruok ma idendo ni Water Services Regulatory Board (WASREB) mabiro konyogi e chwalo chenro mar KOP e bomano. Ma koro keto KIWASCO bedo achiel kuom kembe ariyo manigi lesen no e Kenya mangima. Kane gitwak kod Ramogi TV, jatatije mar KIWASCO Thomas Odongo in kod okenge mag neno ni gitieko ng'ikruok mar KOP ne oganda ahinya to motenore kod lokruok mar chal kor lwasi, ka jotelo mag KIWASCO wacho ni lesen manyien ma omigino biro jiwo tudruok makare kindgi kod kembe mamoko mag KOP. Omiwa license mar tiyo nyaka 2030, mano license mar igni 8. E Kenya ka kambi ariyo kende manigi license mar igni 8, koro KIWASCO en kambi mar ariyo e Kenya. Koro ma miyowa thuolo mar bedo gi mipango ma long term. Mokwa bedo gi wasi ni waonge license kata onego bed ni renew license. Partners mwatiyogo be koro gin gi confidence ni regulator ka jalo mi license mar 8 years kare kambi ni en kambi mabedo run professionally, en kambi ma credit worthy. Koro wabo tiyo maber kodgi mondo wabed ni Kisumu te ng'ato nigi treated water. And we'll ensure that the conditions, this license is not terminated or revoked anywhere before the 8th year, because if any breach of these conditions, they have the right to revoke this license. So we'll ensure that the systems are put in place so that for the next 8 years we are able to serve the city and the surrounding very well, so that the customers of the people of Kisumu can enjoy the facility. Pinyo wacho mar kaonti